Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni kendo nyakoro mungajwang' kamoro moro ma intie Okinyi ri maket kod maendi wan kod geno ni un kare koth osebedo kamburre e pacho kaendi kendo oganda jo Kenya osebedo kituro malich mokalo kod kodhe gieki kata kamano wan kod geno ni uru maber Okinyi ri maket kod maendi kaka ne wasingo nu e telo nero mokwongo mar ariyo ni telo nero mar adek wadhi bedo kod jadolo Right Reverend David Kodia jadolo kanisa nero mar Anglikana anyeto bade nero ma Bondo madwani mondo wambek godo Okinyi ri maket kod ma dakika 55 bang' saa achiel Okinyi ri ma kawuono entie kod buche mang'eny omiyo wabiro dhi piyo piyo mondo mi okaw thuolo mare olera achiel ariyo adek kato bang'e oringi e nyasi mopogore opogore mabende dhi nyime pacho kaendi ahinya to mago mag dolo e pacho kaendi kod gwenge mamoko nyakoro mungajwang'. David Kodia en ng'a? David Kodia en achiel kuom jodolo mosebedo ka ting'o duonde matek malich mokalo e pacho kaendi. Oganda jo Kenya kata Gen Zs ong'eye kotenre koda injili manoyalo Kasarani Nairobi kaniko ogai machon mar duond buch siasa mar ODM mano migosi Raila Odinga kano bedo osiep Gen Zs kendo ne nitie kamoro maparo ni Gen Zs nosingo ni bro limo kanisa ne Mabondo mondo olem kode kendo gitiyo gachiel kanyakla kod achiel kuom jodito kendo kanisa nero mar Anglican bade ni rima no mama seno mabende osebedo kawuoyo motegno malich mokalo koro Kodia ok en wendo e nyimu odichieng' makauno nyikwara mungajwang' jadolo kaw thuolo mondo mimose oganda jo Kanyanam gisebedo ka giriti kod leyo kawuono kane giwinjo ni biro to ne gimor ne joma neni e thuolo mokwongo mos oganda jo Kanyanam oganda Nyasaye timigi nondi ya jo Kanyanam amosu duto nokweuru and David Kodia and Bishop mar Anglican Church Bondo Diocese to amor mar bedo koduri chima kawuono kwa chako higa ni bende. Erokamano ne jadolo igo chakre nade kinyalo lieko no machuok ngimani osebedo kadhi nade weche mag dolo dhi nade? Weche mag dolo jasa satwadhe go maber nikech waneno ka wayalo injili kendo waneno ka injili no tuomo ji joma gore piny joma ywak to mane e tij injili yes olok soul nyaki winje let matin oyale wacho ni momo wacho ni Paulo ne en soul Paulo ne en soul ni machon kendo nosando ahinya oganda jo Kristus ka injili odonjone omule oweyo wacho ni kata mana ng'at ma jendeke jowa ilokri alok matimbe ne achach kata ka in ng'ama ni puthi fuya kata ma jami badhi weme badhi jadolo kuri bedo jachiwo Wada kaka wachaki koda jadolo David Kodia Okinyi ri ma kawuono en osiep jatend piny owacho migosi William Ruto in osiep ker? Akiana wache nang'o but gima ng'eyo ni en ker mar jo Kenya to kaka jatelo mar kanisa wan gi haki mar tudre gi ker mar piny omeyo ok wan enemies to wan joma oyie ni seche moko wanyalo bedo together mondo wati tich ma Nyasaye omiyowa nyocha report oringo koni kod kocha ni jatend piny owacho koro dhi limo jadolo mane oyalo injili makwedo richo matek mokalo Kasarani bi paro injili mane yalo Kasarani an injili kaka nayale kosekalo to kalo machano en injili no tinde jo YouTubers emaneno ka social media gi pick different sections mag someone to gikete in their own way no in your way kaka ni wacho title to gimi mupugure kaka winje kata mana ayalo Sunday mokadho baneno ka gikete e yore mupugure gimi title mupugure injili to mana mayalo cha lakini title mimiye imiye mupugure to mano bende giyudo na their own line iwacho ni pod ichung' kikwedo mibadhi ok anyaling
nek mag oganda. Ok anyal ling gimoro ma en marach ten marach. Aparo ni seche moko kaka nyocha president obiro ji ne nyalo galo ni koro adhi wacho gik moko opogore. Wat e kindu kode nyalo bedo mamalo ahinya, mopoto ahinya moloyo tija kaka jayalo. No. Ken jayalo to ijayalo. Okay. Yeah. Ok imienri kod weche moko mag piny. Hapana. Jomoko nitie koseneno jatelo maduong' to injili mane oiko chande okano. Okay. Koro idwaro injili ma convenient. Kapo ni idwa yalo injili makwedo richo. Dhia kode. To kiloko tiende ni mano ok ne mari, mano ok ne injili. Ok noa kuom Nyasaye. Mano ok ne injili. Injili mwaka Nyasaye kati ng'ama nade ok inyal loko. Jadolo, iwinjo ga nade kinde ma ichung' kidwa mako microphone to galamoro obede liel kata mana nyawadu Charles Ng'injo mosiepna bende kidho jikoni kod kocha, uwinjo ga nade seche michung' kidwa yalo to ineno ka ojende obedo angech kendo giriti moko kuom go kawo mana kata simbigi mag lwedo girekodigo, be luoro moro maki ni samoro bang'e ang' ginya tiyo kod content ni marach? Mano ok thaga. Ka ginyalo tiyo kode mondo ogede ng'ato, aonge gi wach. The purpose of injili en nyaka dhi ogwari jomoko kama uwinjore. To ka nitie jomoko ma ok anyal chopo irgi gi injili mayalo no, to gin gi way ma ginyalo chopo go kuom constituency maduong'. So be it. Well and good. To bang'e ka koro jomoko gwar kendo gibedo joma rojuonda ka giromo kodi to gidwa ni gineni gi wang' maber, samoro gimiluongo kandho koro onge, jadolo? Onge, gimiluongo kandho ok nyatama. Pok notama. Bende ok bitama nikech joma Nyasaye omiya arita. Kata kinena, kata suda marwako ni apenji Justus. Iparo ni en sut moro mokwanya. Anene. It's Turkish. Ma ok yot. Ma ok yot. Ma kidhi nyuomo go nyar ng'ato. Baba dhako kweyi. Kendo maro bedo nosiepni sano. Awiji. Koro wach moro ni wang' gimiluongo go kandho cha an ne bai bok cha. An gi jo Kristo mu believe ni Nyasaye oluonga mondo ayal ne injili. Gine magirita. Okay. An gi mana okrit gi jomoko. Ito gi jo Kristo ma ne asingora na dhi kwayo. Gine magirita. And they believe in. Koro gisegweya. Dine ni injili mayalo neri ok en injili mage paro. Koro wasegwere. Yes. Ose dhiri koni kod kocha. Idhiro giga. Seche moko ji dhiro ga ji. To ma ka aluongo gi to gibiro, giwinjo dwonda. Kigodho gi piny nitie gima kama. Giwinjo dwonda. Ka in jakwath maber nyaka be ni rombe ni nyaka winj dwondi. Okay. Yeah. Jadolo, giko dira mokalo aparo tarik 8 Jumapil. Jatend piny ne wendo ni e kanisa mari Bondo. Kendo notimo project mopogore opogore kono. Ne wayawo ICT hub bang'e to waringo wabiro e kanisa. Ang'o mano kele maduong'? Ne en wach Nyasaye koso? Gima nokele maduong' ne gin gik moko, awach ni gik moko ariyo. To maduong' moloyo to na waluonge kane pok Raila onindo makae to 3 days to dhi India. Ne wan kode. Migosi Odinga. Yeah. Yes. Koro kano wan kode to en ja Kristo na. Migosi Odinga ne en nyaromboni. Ne nyarombo na. Exactly. Koro nwawuoyo kaka wanyalo tieko cathedral marwa. Tema nopenja ni to kaluongo ni ker mar piny ibiro morgo koso diher. Takoro ni onge problem. Yeah. En tiyo ni Nyasaye. Kinyalo luonge to luonge. Kae temo yeno dhi luonge. Ema odhi e India no dhi duogo. Mane dende jony matin. Yeah, tema koro bedo kaka no be. Marach ok noduogo. Yes. Koro chieng' mane wan ka ginene we were sharing this. Gi president to kaachiel gi
gi Goburu. Yes. To no wan gi ng'ane bende no wan go gi Goburu to gi the former president Uhuru Kenyatta. Yes. Ne wan kodgi together holding tent. Ema kane giwinjo kamano to giduto the two of them. Yes. Owacho ni no inona rov Raila wayie wabiro. To sane ma president omiya the date. Obiro gi tarik. Owacho na wacha sano. Yeah. How about your end of the last Sunday, end of March. Koro sano semi una date ready. One wa plan May. To May wa this month, March. Koro kwabi wachako loso mpango. Kae tema koro kuchopo Friday mana mokadho. Yes. To igochonwa. Ni koro kalore gi program ma en go nikech nodwa dhi nyaka ka Dr. Luga. Yeah, exactly. Homecoming to Dr. Luga be noseluonga. Na dia preside ne over Thanksgiving. Actually Maru Luga nonego bedo middle 7th. Nonego bedi kata kapok Raila nindo. Exactly. Yeah, to koro nindo mar Raila ni bende nogwenyi. Yeah. Kore mane be nanyise ni gini kubiro nanyise ni the best thing the president can combine the two. Exactly. Yeah, because I'm not seeing him coming to our still my diocese. Coming to my diocese twice. Yeah, in a month. Yes. I'm not seeing it. At first, it was not going to work. Then things work in a different way. Yes. And my president decided now to combine these things. Koro enubiro kelo mna contribution mare manunego beno kelo ginene March 29th. Emanubiro kelo contribution mare. Okay. Yeah. Jadolo usebedo kutingo dundu kuwacho ni ntie pesa maringo e pacho ka indimo kung'e kumoae kendo ugomboni mondo mi pes jopiny otigo maber. Kinde ma jatend piny owacho kelo ni $20,000,000 mano ting'e kumoae? Iwinjo? Ang'e noa kuome. Okinyal bukri ni oking'eyo kuma pesa oae. Pesa nitie kama oae. Pesa ae bank. To bank no nigi wuongi. Ng'ato nigi account. Ng'ato nigi account. Pesa ok nyal kama onge account oa kamoro. Omiyo ok en true ni ok ang'eyo kuma pesa oae. Ang'e ni pesa mukelo na ne oa kuome. Okay. Tang'eyo ni president en rich. Iwinjo kik ng'ato wuondi. True. Ng'ane nigi a lot of money. True. Ng'ane timo his own businesses. Mang'eny in this country. Mamago gik ma se find out mang'eyo. Ng'ane nigi hotel maduong'. Aken hotel, aken otende. Ng'ane nigi immense wealth. Inyalo wacho ni ikia kuma pesa oae. Awinji. Koro en mana tije mondo ng'e ni pesa na madwa dhi miyo jobondo ni. Agole account mane. Tok denga wachi ni pesa ni oae ufuko mar jopiny. Ok inyal confirm kod wuok e coffers mar jopiny. I can't. But inyalo confirm no wuok e ufuko Ruto wuok. Mane manyalo confirm nikech How did you confirm that? Ok anyalo nikech en momiya. Ok inyal confirm kod wuok e ufuko wuon. Ere kaka nyalo confirm? That makes sense. Apenji in kami pesa. Pesa chalo. Nikech kaka sane ebro mi pesa mondo dhi madhe uchae. Oh. Wango cham golani. Koro ang'i penja ni pesa. Well and good. You see, the thing is... Anya penji ni mae mi no digo. The fact ni president chiwo pesa. Aparo ni kapo no nyalo dhi route moro. Awinjo ka ji wacho ga ni nyaka ing'e ni pesa ni wakanye. Kwa nyalo dhi route mar nono ni pesa mikelo na ni oa kanye. Sadaka duto mikelo nwa will not receive them. Juluno gongero ni kinono gima gweno chamo. Ok ibi chamo. Ibi ng'eyo. Koro an gima ng'eyo ni president kendo nowuotho gi joge. Exactly. Mane konye ting'o msigo no. Yeah. Joge kiwe jowa makoni gi. Nowuotho kod troop of Jatend. Mane wuotho. Eka ne wantie kod Oburu. Mabe no mi $1,500,000. Ok nena beach. No kalo kanyo. Akia kuma ji gole ga.
To gi Arawacho. the katamana clip. Hero. Go back to the clip. The original one. The original clip. Wacho ni jogi ketho pesa mano mi. Actually, no make an answer, don't. Negini kanisa. The original clip. Owacho 3 million. To koro sana neno ka jomoko ndiko gik moko ni 5 million. Oburu was 3 million. Then 3 million. President was 20 million. Yeah, president was. Mano to nagiwacho maber. Yeah, Owacho maber. Wanga one. Gigi duto no wacho maber kendo they are a record. Makuma moko figures mang'eny yae. Madagi wachi to figure go bida di. Makoro giwache to kene on talks the end. Kendo abru penjo buru no buru. Maybe itane rach. Ni wacho 5 million monde me wa 5 billion no koso nenamo. Yeah. So that's the truth of the matter. Cathedral Dimbele. Cathedral Dimbele kendo ogerore no suspend nikech wadona raise funds. Yeah, makata sani pok wachako resume nikech arambe wa maduong' biro 29th. Okay. Koro bang 29th no wabiro bedo piny mondo kwa ng'e ni to ng'waidon bede diang' rom tieke koso kok rom tieke to ang'ono giri mondo achakko kech wasetimo ni nyaka roofing. Okay. Yeah. Koro walling gimamoko ge modong'. Jadolo kinde mang'eny kaka nwachako ka walero ne japiny. Ging'e as a no-nonsense bishop. Let me just say all bishops that market across Anglican. Specifically mawa interact go ma mi wa thuolo mwanyalo mbeko go ka in kama. Kendo uchunga motegno ka uwacho ni to richo en richi lunge kod nyinge kaka entiere no. Sani dok chien. Ere gima nyiso ni dok chien? At donge chui beti chiemo gi jok mane chon ne omiyo jinsi zo dhi ndara. Kendo ne oting ne oboke. Sama wuoyo kodi ni nitiere migawo moro mabe na ngiso nyawadwa na bro penji. Jatend yotend migepe. What is that? Migepe podi keto mana mang'eny malalo pes japiny. Iwinjo omera. Nyaka ing'e ni an kaka bishop. Yes. There is no way manyalo fail to relate with other leaders Correct. of this country. True. And kawaduto one at war, and an allowing throughout, Log ahead. there can't be any sobriety. So the fact I say in background, Kakane Yes. president had to come in. Yes, exactly. Yeah. Man no kunyi so ni kuro awine kenda dying. Get the power that be. I've been done power You're that on be. bed. I've been done power that be. Okay. You in you. Kijiga lagala ne power cha power. I've been done power that be. Iwacho ni mondi ka thuolo mi bed kod jatend piny owacho ki beda beda uka u. No, Ki beda dana. Yeah, nyaka bende ebe singei. Beda somebody of substance. Yeah. So that's the thing. But seche moko kata kiwinjo kata na message mowacho en a message kata na message mana yalo chieng' no is message I think is focused on reconciliation. Did you notice that people were attentive at your speech? I know. I'm a long time preacher. When I'm with the people, I know. It makes you shy away kidogo? Why? No, it doesn't make me shy. Iwinjo ngane just sama isechopo kanyo. Mano koro ok in. Okay. Koro this is not Bishop Kodia. This is a prophet manyasaye oseoro. Okay. Media it will preach kata mana to the lions, hungry lions. Okay, shy away. Okay. Nikech nitie ng'ato ma is protecting you here. Ng'ato nitie mariti. Makata gik miwacho gi eki seche moko ibe kiduogi bedo piny. Te paro ni ema an ng'eni gik mawacho gi an kasewacho seyalogi. That's the end. Tidi sani ka you go back through ineno YouTube ing'eyo what was Obedonade. To kare ma kaka ne Nyasaye otiyo koda kata bende duoga wuora wuora. Because It is not you. Nitie power moro behind you. Okay. Ema pushi. It is irresistible power. Iwache. Mana kake nineno ka ng'ane wuoyo Nathan ne wuoyo gi Daudi. Yes. Mana diplomatically. Ni kagini en kama. To ka ng'ato mayo wadgi nyarombone. Ditino. Oh, mano ng'ama gine ne. Mana diplomatically mos. Not confrontational. To ni ng'eyo ni mano to en nei. Okay.
Jadolo, no, nantie kanyo na wuon kendo naneno ka samoro you are becoming at ease ka nyithiwa ne bedo gele matin. You remember No, that? machato kuluga. Exactly, that's what I mean. Yeah. Yes. How do you count on that? No, and indiscipline and a culture of indiscipline. Nikech jowa mayangi eki gibedo brought not to understand the holiness of a service. Okay. Gi osekelgi ma ok gimiyo Nyasaye luor gi kia Nyasaye. Nyathina ok nyal go koko sama service dhi nyime. Nikech nyathina akelo modongo, nyithinda kelo modongo mong'eyo luor mimiyo Nyasaye kama kende. Okay. To nyithindo mago koko kiki kake they were brought up gi kia Nyasaye. To mano is very unfortunate. They may have no blessing at all. Kenyalo wuoyo wach Nyasaye dhi nyime nyithindo go koko. Vuvuzela, what's that? I don't tolerate that nonsense. And this is not the first time I did it. I had to stop them. Chimora the moro, no one gave engineer gumbo. You go kumaraj. I had to stop. Makoni yogenga maka giling tea to restore order. You're stamping authority. Yes, you have to. And that's what I was doing. Yeah. Nyaka ginge ni kama ilame Nyasaye nyaki milur makende. Instantly, ekinde mane wantie burano kendo ngini one monitor both factions. Kendo waneno ka iwuoyo motegno kikwero nyithindo. Hai maber kata marach ne gin mane bathuka. Tika katent go no pogi. Mbele nen VIP kuma jatend piny ne nitie. Bathe koni nen mar jodongo. Bathe kuma tokwa ka nen mar jo mine ma jo health ka. The name is going off my mind. Yeah. Bathe ka ne gin mar ojende go jo piny. Wan nyalungo no ganda wala for lack of a better term. Yeah. Kiset golo dhogi piny mi wuoyo go jende ne odhi mos. Tent mar jodongo ma kuma joma dongo ne nitie ni. They were like against you. I don't know if you noticed. They were like, you're going too much. No, because ging'iyo go. Jogi josiasa ema engineer. Gine ema gikelo culture ne. This is why they're doing that. Sorry for cutting you short. You went to the extent Yeah. of maybe proclaiming Yeah. a curse. I don't know if you noticed. But that was a spirit in you. Maybe. No. That was spirit. Iwinjo jachien riembo gi everything. Mano ne spirit mar jachien. Nikech oluga osiepna ma en daktari. Yes. Ne dwaro lemo miluongo ni thanksgiving. That is a prayer. Yes. Nothing more. To ka ng'ato dwa ketho ne, ng'ani nobiro omang'o ka. Dwa ketho lemo. The essence of that was not a political rally. Yes. Ne en lemo. To ka lemo nyithindo moko biro nikech gise ng'ato semiyogi kata pesa moro. Go and do that. Nyathi mane ma ja Kristo monyuol kung'eyo tich Kristo to dhi sami lemo togo koko. Mano nyathi mane? I'm agreeing with you, Jadolo, because you don't need gimora mora negisane. Yeah. You agree with me on that. So Chimadwa cheer my leader. I think I have a time to do that. And You with have it. moderation. Yeah. Anyalo cheer my leader. Then when I see something want to happen, I bring myself down. Sense ni non olal kuri. Nikech ji kia Nyasaye, gimewinjo kwa chuniri. I'm repeating it and I will still repeat it. Jogi okodongo giluoro. Yeah. Kato josiasa wagibe no se pidho gimoro kuomgi. Ni ka ng'ane do wuoyo to go koko. Kineno ka ng'ane chung to go koko. Kineno ka chung to ginene uchung uchia. You cheer me up. You cheer me up. Ma better planted. Kade wacho nonsense. People just cheer you up. En culture marach. Emo men ka seche moko an ga gi ginene ginene winjruok mok ber kodgi. Yes. Because of such behavior. Not out of your wish. No. Order must be there. I can still say my point without manakake na wacho ne kikuyanji. Yes. I can still say a point
mok ayanyo ng'ato. Correct. Kaka in, ok dang' achak yanyi, ni Justice, ng'ama wiye duong' ni be nyalo telo ne ji. Mano koro ng'ato yanyo mheshimiwa wadgi. An opponent. An opponent. Why must you go that extent to prove your point? No. Wach idwa timo ang'o? Ang'o morema in idwa timo? Okay. Yeah, mage momiyo I'm just bringing order. And maybe okay for the first and the last time you're meeting this, I know. No. Did you watch your po-electioneering year? Yeah. What would be your word to these waheshimiwas, and what would be your word as a father to these young boys and girls? Asenyisogi maber ni kuom jogo ma young, kik giwe mondo josiasa oti kodgi kaguogi. They are not dogs. And I repeat it without apology. Our young people, they are not dogs, and they should not take the place of dogs. Mako wacha ni shika to shika. Kwache ni gokuko to gokuko. Don't do that. Nyaka gibede gi some reasoning. Ni kochopo kama ng'ato timo neno, ini kata ine liel, dhano ywak. Ji emotion ni malo. To instead of wach maginene, kata ng'ani mokwongo ikia, tidonjo mani kichin jasiasa. Yes. To kar hoyo jogi, mit itiek mnagi kanyo. Iwacho ni wach mar hocho ena 1 minute. Yes. To 20 minutes mudongo. Kula balua moko. Ena gik moko nono mi igo ng'ane koti, igo ng'ane koni. I think something is wrong with you. Yeah. Piny mane modhi bedo go ka wapidho jende maket kod ma, kendo nitie culture moro ma, I don't know whether you may not have heard this word, to ene political world, sangwenya. Ibe samoro giliero ga gachi ka gidwa chai. Tinde ogetem. Ni yudo yath kure? No. Anaparo ne nitie moko bende omiya mana lur makendgi. Kaka bishop. Kaka bishop. Yes. Yeah. Initially ne gitemo gini. Yeah. Ne giketo ng'iyo. No. So tinde an ok liere mtoka. Yeah. An ok liere mtoka. To kech ging'eyo ok ne kaka oseliere mtoki tang' igolo gimoro. Ngonde kolor. I think en culture marach. Na neno kata chieng' manoa Kuluga. Moko donjo nyaka bas, yo moko kanyo maneno kaka nidwa terrorize na joma ne bas and whatever when we were coming back. En culture marach. Yani culture madwaro pesa mokitiyone. Gagoko. Gima okitiyone. Gima luchi ok ochweri. En culture marach. Iwinjo? Ng'ato nyaka leaders wagieki bende richo. Nikech kar kawo the young people ma un gogieki, tiketogi tiloso negi mpango moro maber ma ginyalo yudogo yuto ma kawaida ma on a daily basis. Yes. To in ling'a sami biro iwuoyo kodi matin koro chandre uri line tikawo mia miyo ng'ato kata 200 te miyo ng'ato dhi konyo ng'ani. Isemiya 200 sani. How about next month? You see, I think Joma moko are learning Jadolo. That may be a little on it. Gweng moro nitie ni Bad Oseng. Oseng T, if I'm pronouncing it right, Moroni. Nwadhi kuno. Jopiny ogono simo. Ni gin gionge kata health facility, gionge kata ndara, kaka nyithindgi gi skul otamre. To actually they had been making calls to Nwapa and Berberi. So we decided to go. Kwa chopa do kaina dir. Gachwa mondo chopa kanyo kende en lweny. Bampa cha noselwar makoro wat kane chien. Angwa du tere kafundi. But we had to maneuver our way ngech ni wasewuok nwa. Mondo chopi unegi wa. Wasewuok nwa dhi mission ni. Koro nyaka wachopi. Which it is assignment given. Ng'egi ma jopiny onyisowa. Ne wayiero jatelo manomiyowa fulu gi mogo. So with us we thought ni fulu gi mogo ni maybe nene 200 miwacho ni ema ni miyo gito gidhi nyiewo go fulu. So mheshimiwa was literally frying fulu and going there with the mogo 1 kg gi fulu e dish to tokoni kose wuok kodi
tiketo ni koro dhi tedo odi. Gima nomora kodgi ni giwacho ni ndalo manomiyo wafulo cha nwafuo tinde wariek wan gi fulu e udi losnwa ndara. What do you count on this? Mano ginene aparo ni gima lak kuom jotendwa ka and leader and the people participation. Engagement is limited. Ka engagement between the leader to the people, they don't need a campaign. Yes. That's where the problem is. It should be a continuous thing. An kata neno kata mana kibiro an ngina chiegni gi seme kabisa. Yes. King'eyo kata na what gine MP maseme timo. Dr. Nyikal. A gentleman. Usuru mo maber kamo. No, onge gimo moro maber. Ana jasembo, anoka jaseme. Ana jasembo. Tichi neno katire. Kidhi ka yudo ka gini timore, kidhi ka yudo most roads are passable. Yes. Mano timore nikech engage gi jopiny. To kae to bende kiny jatelo, nyaka ing'e kaka itudri gi joma nie sirkal. Nyaka ibed connection. To ka in ng'ama so hard, an oseketa e opposition ka kama thoe. To joma manage resources to ginie sirkal. You can't reach out to them. Iwacho ni dini bed ni kata in na jadolo ma ngoyo kanyo to kata project mitimo gi doketimo. Ditim nago. Ipane multi-million projects mwango mwatimo Bondo sadases. Ditim ka okin gi connection. Peso pia ipulu to lwar. Kati mi wagi mi pi wangi chwer letters of cheko. Peso bibiro. You must reach out to justice. Me wugi justice maber. Me convince. Me nyise gimomiyo onego gol pesa ne mondo kontini. The whole thing is about relationship. Okay. Emomiyo kata na jowa manie parliament. Nitie different levels of government. Nitie national government. Exactly. National government nigi pesa. To nitie your money within that line of national government. Mamoko in charge of roads, mamoko in charge of what? PR Mary as an MP. Gijogi. Mabiro miyo pesa biro losore, moko biro timore karika. Ineno ka jomoko iloso to jomoko to kargi to nono. Tipenjo ne why? PR. To ka in iketa no ne anana gibiro neno. O gibi neno. Jadolo nitie kido moro matimrega sana kuom oganda makoro oyiengre kuom piny owacho kok gikwed ahinya. Ni kaponi kwedo piny owacho to in koro ng'i gi wang' mamuol. Ndalo 2-3 achiel mokalo chini biro paro ni nitie jo Kenya moko ma mwandu gi nyokethi. Kisumo kan tie hotel mano monji kod nyithindo. Mheshimiwa Tuju mosiepni bende nitie achiel 2-3 maluwo. Ang'o matimre? Waduto nyaka waluala ina achiel. Kanisa nya golo duonde yo machalo nade? Mano to en kia. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato kata na chik uyie inyalo invest kamoro amora e pinywa ka. Yeah. So long as ni inyalo inyalo apply business ethics maber kaka idware. Yes. Makibiro Kisumu ka idwa invest Kisumu ka ting'e malong'o ni Kisumu kata bed no en a national city. But en community man Kisumu. Exactly. Koro ibedo sensitive to wacho ni kamanka. Nitie tije moko ma joge manyaka ti. Eka bende gi feel ne gini ang'on mabedo ni mabedo ka. They will protect you. Wacho ni jogi ok notim kamano nikech mano to kang'eyo story ma kamano. Tanyisi na kaka seche moko business chal. Mondo in kata in jaluo idhi kata na Murang'a Kikuyuni ni do invest kata in matatu industry, transport industry. They will not allow you. Ineno ubagusi ma seche moko timre thuro ka. To be honest. Yes. They will not. Kata yam na shop. Ineno ka ng'ato biro to kadho shop kino.
odhi mana mar ng'wade. Ok ni gimo dwaro cha onge ka. Abiro gine ne jaluo. Ka mtoka osipna moro ne nigi mtoka kuro. Mtoka ne mondiko nyaka nying mana nying jogo. Nyoti kane jogo gundwa ni gini kana gini jaluo. Mtoka no ng'ayo kata kado kupong. Wan joluo wan accommodative ga. Yes. Emo mineno ka ji nyalo biro thurwa ka kendo gitimo business and whatever. To ka ng'ato timo business maber, irrespective of those things. Yes. We ng'ano timo business. Kik dhire. We ng'ano timo business. Nikech wan bende kata wan na joluo wan kuonde mang'eny. Wan Mombasa. Kure be yudo ka joluo kidhi Nakuru. Joluo nitie mang'eny Nakuru, mo invest in Nakuru. Gitimo business kuro. Maka ng'ato inyalo tim ka ng'ano kidware nikech en Jakikuyu. Nikech en ka. Aparo ni mano to dok chien. Okay. Nyakoro mogi mondo mi wakaw yweyo mokwongo kwa duogo to dongruoge osebedo kichwalo kowere kod dongruok mar kanisa ma bende itayo kanisa nero mar Anglikana inyabade nero ma Bondo nyaka ne weche gi mag broad based government chakre kendo oganda ma kaluo wuotho kago korgi ni gine piny owacho kendo kanyo ma Migosi Odinga nowegie bang' mano to ng'wech chalo nade kodi adhi duoko na penjo ni to dongruoge ma iwacho mikelo kaluogi oromo koso podi wamodho pi machok waduogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Machiegni kendo nyakoro mga juang bangamo yo machok kaneno kanyo kada ko skalo predict kod ariyo bang sario ko gwen kata kinyineri market kod maindi jadolo awinjo kilero weche go ko mago ala kendo chunyi gombo ni onego bed ni iya space mar timo ala mondo mi ji ogro ka wanyalo bedo ni to yuto wabedo go nade gwengewa. Lastly on that ang'o mineno ka thiro ahinya weche go ko mag dongruok e gwengewa? Gima thiro weche mag ohala mokwongo en ji dhiye gik ma ok understand. Ng'ato iwinjo ng'ato kono ni iduong' konya gi pesa moro dwa chako ohala. Ohala mane? Idwa donjo e business mikia kore. Ikia ne time nade. Tikao pesa tidhi nyume. Nan gosiepna moro ne nigi restaurant moro Kisumu ka. Yes. Ne nigi restaurant ma kanye kidhi tichamo alot, tichamo tong'. In fact kani dwaro tong' to kanye kama inyalo dhiye. Tong' mochiel molos maber e kama ji nong'eyo. To sasa madhi gine kanye jadung isebiro. In marino awe chulo. Achamo gine mochaka luwe soda.
ubiro en gi ng'uono moro ma koneno wadgi koro jomoko be were exploiting that biro wadgi biro kato ginene to the thing is nigi business nigi ethics mage True. Tiyudo ka jowa ok understand most of the business ethics emomiyo ok gi fair on well. Yes. Gigala en waro gik moko tiuso. Nitie discipline ma kata in iwuon pesa gimi kawo ka ibende chule kanyo. Ibi nyiepo ok ni en mari. Yaka. Ibende chulo. Omiyo ji nyaka wan gimiluongo ni entrepreneurship. Yes. Entrepreneurship requires ni ng'ata madwa chako business nyaka yudie tiegruok moro kaka imanage ohala. Okay. Iyudo tiegruok mokwongo kapok ichako ohala. Ma kidhiye to koro apply the knowledge mane yudo cha. Tok ne kaka sani ikawo kata na ng'ato biro omiye siling 10,000. Yes. Ni madhi chako ohala. Odhi chako ohala ngo. To samo kaka pesa ni to owinjo ni ng'ane tuo. Pesa chako wuoyo. Pesa ni berito garita mna ka shedo neno. Ichaki gole. Ikawo loan from the bank. Chieng' loan odonjone ni kia ngono wudo wadu moro kia ngono onindo ni hospital. Pesa nini mpure ng'eyo. Idhi kawo ichaki tiyo kode. Omiyo business sama ji chako business nyaka giyude some orientation. How do we manage business? Yeah. Nyaka ne koro wabede piny owacho ni mano mar broad based. Kigo wang'i kaka kanisa gi komi mibete be ineno ka nitie achiel ariyo adek monego bed ni koro wakwano kendo wanyalo wendere. Awinjo ka giwacho weche mang'eny to pod warito neno gigi ka dhi nyime. Aneno ka Bondo koni ji believe strongly ni gini tiyo. Kech noneno ka gik moko nitie mane ndara kake draja moro makalo usenge madhi yo gini kwa chande. Sani aparo ni ilose. Yes. Asewinjo ni ilose. Kech kure kuma ae. To nderni moko ma bende nowach ni iloso monego ginene bende giwacho ni pesa oseketi. Tadwa neno pesa oseketi to wach. Adwa neno ni pesa oseketi osechako tich. Okay. Chieng' wanane ka mashinde ringo e yoni akiane moro madhi Mamboleo cha gisechako tich. Othembo. Okudwa nothembi. Okudwa noti. Yeah. Aparo ni gima timore kuom yawagieki negi muonyo maduong' ma koro chal gima dayogi. Koro kaka ang' itim tami anyuol gini kusang'oge. En somewhere. Edandi. Ang'oge ka ng'oge to gibiro neno kada na tim ang'o. Koro gini hinyi afadhali amuonye tabiro gole somewhere. Magi shida ma ineno ka wan go. Teething problem ma broad based ngigo gusani. Yeah, definitely nyaka bedie. Nikech mokwongo nitie moko ma finances manigi financial implication. Yes. Mang'eny. Tiwinjo ne government ni pesa onge. Okay. Ka koro pesa kata mana mag ginene mag chul gimalongo onge. Ma chul jo county government. Yes. Mondo operate go onge. Koro yudo ka national government run its own programs. Maseche moko wiye wil ne wan gi ang'ono gi devolved units mwaloka mabende dwaro funding. Yes. Yeah. Omiyo nitie gik mang'eny monego jogi losi together. How do we manage? Yeah. The so-called 10 points agenda. How do we manage? En mbaka sani. Yeah. Ka piny wacho ni gisekedo kwana tamalo maduong' gimodong' en mana chulo joma no oyudo hinyruok. Jatend piny owacho osesingo dwe mar 6 mano biro bedo nosetimo. Dwe mar 6 osechopo. Onego timre. Mano onego timre.
Nikech ng'ato koma bedo denied justice for a very long time, to ji ok nyal bedo gi confidence ni next time ka a situation like that one occur, to what do we do? Yeah. And then on that kane wantie kodi okela niwinjo ka jaod bura mar Arieda Paul Otinda Molo nochung' kendo nowacho moko kuom project ma Jatend Piny Owacho osebedo katimo ne otielo kendo kwayo moko. Ng'enyne gin apeyni ma bende ne ikwayo kendo niwinjo ka jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi owacho ni gigo dhi e chenro dhi tim. Maduong' en momulo gwenyi kumiaye Asembo. Ben kinde maber mondo mi wapoga Asembo gi Uyoma. Ng'eyo nitie gik moko ma seche moko ta ka in jatelo to ikwayo ber ga seche moko ka ishare gi some other leaders mondo iwinjie their thoughts. To en gima ber to ni ka oket gine ka Uyoma obedo a sub county. First, we will create some more units for development. Yes. Yeah. Kai to koro ni koro they will. Initially no nego beni the headquarter. Ne mar Arieda. Nen Mariany. Yes. To nuagole Mariany. I was one of the people mane oyel want to negotiate in that committee. Negotiate kama headquarter nego bedie. Minuagole Mariany muakele Aram. Yes. Nikech Aram and border. Koro ka koro sub county odhi kuro to mati ng'ini en by the border. Yeah. Koro kendero ni koro Asembo may need a centralized place for their sub county. Yes. Anyway, so I don't know how this one is going to be, but okne ka samo sing bedo sub county to ng'eny gima ji ng'eyoga ni koro beda constituency. What you bid of sub county is not mandatory you are a constituency. No, it's not. Educate us, make us understand. You are just a sub county, but you are not a constituency. Unless a sub county government creates a constituency, IBC is not create. Or constituted. Emma constitute a constituency. To IBC to negi parameters mage muditiyogo. Okay. Obro ng'eyo population wise bendo nyalo bedo a constituency. Obro ng'eyo so many other factors. Ma chichi kwacho ni nitie kwan oganda monego bed e kamoro mondo bed a constituency. A good example. Omiyo automatic. A good example nitie kamoro miluongo ni mwaluongo ni Kadibo sub county. It may be a sub county as you're saying per se, but samoro could be constituency. Ok nyalo bedo constituency. Nikech ang'e ni politically to ji ng'iem na kanyo, but ok onyal bedo mana kaka Usigu sub county Honorable Chanda be nokwayo. Yes. Obar ne moro matin. Obar Musigu en Imbo. Koro sa even sama wuyo koro kane giseloso nyaka headquarter en gin Usigu. Okay. Mine sub county headquarter. To could translate into a constituency. Nikech sama koro ni mondo bed a constituency, koro nyaka other things, considerations nyaka bed made. Must be made. Yeah. Omiyo onyalo rem na a sub county level in terms of government administration. But okonyal bedo a constituency. You may not now have this on your fingertips, but how large is Asembo ma onyalo bedo a constituency? Asembo duong. Asembo is bigger than Uyoma, even in terms of population. Okay. Yeah, but constituency, gigi are all political. Mano bende I have to say. Goodwill moro to gik moko beda injected. Obedo natara kaniti moro. And maybe kaka ineno ka kun moko wuothe waneno ka jowa mano dhi tie piny owacho gi jomoko seyo gi and kaka isewacho ni samoro jende bi keto ga kamoro mondo mi otim gimoro for a given reason at a specific time. They were making noise for Wandai poko tiyo kaka nege paro. Could it be any expectation mar jopiny mane ni malo molo gik mabiro located? Iwinjo, I think mano to
en ill conceived. Gima miyo gi thago Wandayi ok ane. Wandayi ok nie constituency. Mubiro tiyo constituency. Wandayi ok nie county government. Ok en a governor. Mubiro tiyo ne ginene. Wandayi en position mare is a national position. Yes. Mong'eyo the entire country from Wajir to Homa Bay. You see. So seche moko bende why expect that too much. Yes. Yeah. And what do stima? Yeah. What do mach? To mach udem na sana mach nyaka kodh mokongo kapok obedo mach. Nyaka man kibrit. Nyaka man kibrit mi okay. Yo swaklele. Do you know swaklele? The small shrubs. Nyaka dware gimoro ma gidene kurgine. Emo ya paro ne seche moko bende to why expect that too much. Yeah, to let Wandayi work. Jadolo, and nationally, Kupod the Nyime culture. I don't know if you know, maybe you know, but the church or Amwani or Kamalo de Gimapain. Sharp as a lal culture. Or John Badin to admit Ninti and Midamo woman okete which mark pesa geki. I don't know if you know about this. What do you think? Which magasha talk denga wundi o kan go conversant ahinya. Nikech kiyudo ng'ato ng'at machielo bro kuni ni an sha no is working. Kama gino oboga thagani. To kidhi kama chielo jini otambo okti no kwera. Ni okti. Kun jomoko ni an sha emano kuri ka kutiyo koda nitie jomoko ma designated ni gi benefit from sha. I can't understand. You have ever bothered even to join it? By force. Nikech sama dhi hospital to jo hospital bende ibiro kone part monego bene sha pay kora chulo. Mane mama yang ni chuni ni nyaka tim ang'ono nyaka idonjie. Yeah. Ingine mibadhi pod chamo wa jadole umiyo wanono kendo pimo weche geki kech report yando yango ni kuond masha tiye maber gin private facilities. Kuond masha ok tiye in public facilities. To thoth oganda are finding it easy to attend to public facilities. Oboke nyicho ndiko ni kidhi a public facility gino tamore. To kidhi ma neighboring private kata mana privately owned ositieko didhi. To nego bed ni public ema kuru tiye mang'eny. Number one, ema telo. Yeah, ema telo. Ing'eyo mibadhe ma thurwa kae ni justice to oracha chuth moloyo. In fact, I'm following it up. Now wuoyo gi my MP taneno ka is not doing it. To nakone ni bwana kokimako gini to I will not support you in the next election. Nikech adwa ni konjo piny. Yes. Kao a bill in parliament ma regulate how private hostels are charging people. There must be some regulation. Why? Are they extorting much? They extorting. Ing'eyo gino taba ng'eyo. Idhi hospital, kidhi osiptende moko nitie town ka. Idhi mana matin to wuoyo kodi mana consultation to kia consultation to kidhi ang'ono. Kosa yudi ni ngi card. Idwa chami ma card ni gidwa tieko. Gidwa gi clear atako. Ngawe giwe kidongo pakolo. Iwe kinono. An koro seche moko amua koro ni wuoyo just a drag you by. Na gima na wacho ni temo wuoyo kod jaod bura. Nago jaod bura. Dware gimoro kako nyalo regulate the way ma joge charge koji. Kese che moko chiemo na dage chulo. Mata wacho hospital moro bende private medung Kisumu ka. Koro seche moko kata nego bende kata bang' ndalo ang'wen ya tibiro bang' juma achiel. Kech pesa ni bidwaro from sha koni dware maximum to koni bidware maximum. By the end of the day they have a business. I think we need to look for Dr. Anyikal one of these fine days. Dr. Anyikal wache we gimomiyo these charges what informs nikech yath ma itiyo go private gi yedhe gi gin gi loso gi kure ma jo kunde moko tok lose ni momiyo gin magi charge doctors magi obedo trained kure ma doctors mani e public ni
To the whole thing en a scam. Okay. Sani bende koth chwe jadolo, kech sa ema koro dimawa wang'wa kech Yeah. tie bura monego ringi dhie koth chwe. Yawa ywak, oganda ywak, Nairobi nawinjo no obet oket kamarach. Nokonego obed kanyo. What is your word to these people masani koro? Pi dhigo ni piny owacho bos timo moromo. Nairobi ok noket kamarach mokwongo. Nairobi oket kata kama nowinjore nikech en e central. En ema jo Mombasa kabiro en e jogi and in fact it's better. Unless idwa kele Kisumu, wan be weye. Kisumu wadhir Bondo. Lipoko sode Bondo. Okay. But the thing is, mana gik mawuoye miluongo ni corruption ni, ma ng'ato geda anyhow. Me block all channels. Pingene dwaro nopuonjowa kana wan e primary ni water finds its own level. Correct. Mano gima nopuonja na kapod an e primary. Ok inyal chuno water ni mondo oidh got. Odhiga downstream to find his own level. To ka level mare modwaro ni, odo kaka is blocked. Ko aka is blocked. Ko aka is blocked. What do you expect? Exactly that. Mane gima ne onego ji mok tine 49 Nairobi. Yeah. Sani en gima let ni ti jog ma kata Ne pok otimore ne. Koja. Duond kanisa en ang'o? How do we handle ourselves koja? Duond kanisa en ang'o? How do we handle ourselves? Watimbre nade? To kwayo mane madiketi ne jok momi chik mar neno ni otae yo makare kendo wabedo gi bolruok mok kwatieko yiero jadolo to kwaland ni ji moko wito ngima gi macho mokoni ma timore kocha. Gima da kwayo piny mokwongo ni kionge gi school fees, mikia ni nyathini biro dok school fees nang'o, many fees. Many yo minyalo dogo fees. Kionge gi ot, ne pok ne gero ot, chak gedo. Ka idwaro ni mondo itim kata na rus, to pod kik itegemea dwar nyako midwa kendo no kendi. Gimoro amora midwa timo kaka as an individual, find a way, do them. Concentrate on those things mathagi as a person. Where politics and politicians go, you'll be happy. Politics will be changed in Kenya. And then I can nene nyoro, I can keep running a kawuno, and I can kini running a king. Oteno Ujende? Ujende, the same thing. To argue me no temo, when you look at the coin rock. I mangeng. I lo Josiasagi, Josiasagi loso pesagi. Josiasagi ok bibedo kodi throughout mabro ng'eyo ni chiemo nade, ite mang'ono gi ridhi nyombo nade. Dwar kaka inyalo survive as an individual. Ae rumbi mag ji. And you'll be happier. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo